Ogai mar Wiper Kalonzo oyango ni pod gitiyo kanyakla e riwruog siasa mar Azimio kendo pod Raila Odinga e ogai mar riwruogno. Musyoka noyango ni pod oloso kod ogai mar Azimio Raila Odinga ka gimedo sire e campaign mare mar bedo jakom duol mar pinje Afrika kata AUC. Ewi mano koni jatend migawo manyien mar omenda John Bade ni kod ting' matek e lemono ma odonjoe. Kalonzo ne lose nyasi mar yawo ayanga romo ma higani mar rawere ma pinje Afrika kata Africa Youth Forum kowacho ni romo no chopo seche mar rawere ma piny Kenya osebedo ka kedo kod kedo ne ratichgi kod telo maber. Olero ni owinjore tim nonro ne ringre ma hawo 300 manie kuonde kano ringre ma pok oyangi kod jogo ma olal bang' ng'anyo mane obede pachoka. John Bade tumwombee jamani, kwa sababu Ruto alisema huko sijui upande alikuwa wapi huko Embu, kasema sasa amechoka kuitwa Zakayo peke yake. Sasa John Bade akileta hii sasa atakuwa Zakayo mwenzake huyo. You see, we must continue to engage with Raila Odinga. There's no way we will not engage with him going forward, and so that is to be expected. What Gen Zs and millennials and Kenyans expect is transparent engagement. We all know to run a government, you need to have a measure of taxation, all right? But it's how you go about it and what you do with those taxes. Agencies have done thorough research to see that, for example, KRA and whatever, everybody is being corrupt.